moro ma intie jara mar Oloo TV en kinde maber. Ma indie tier mar Kuku mar Wach kod anje Fulumbaka. Odiochieng' ma kawuono gi mwatemo rango achiel kachiel ne warango ni to bende jok mochung' gin giwegi kata independent candidates gintiere kod thuolo machalo nade e gwengewa mag Luo Nyanza. Omiyo odiochieng' ma kawuono an kod achiel kuom oganda gweko ma bende ochung' kaka en owuon e laro komor od bura e gwenge gweko mag Nyanza koja chando. Obiro nyiso nyinge ka achiel kod komor dwaro to bende wadwa ng'eyo achiel kachiel ni to en ang'o manotimore momiyo chopo ni koro ochung' en owuon. Ing'eyo ne wan jo party mar ODM. Yes. To ne nitie casualties man wayudo 2013. Yes. Koro ne wawacho ne wadwaro ne chike moko ket in place. Mane nyalo governwa waduto. Yes. To nikech ne nyalo neno ka joma were privileged with to be party office bearers. Were taking into themselves negin automatic candidates. And as such, Karakani Chunkodigi, they were going to frustrate the effort. And so it took gentlemen Kakawan to have a soul-searching analysis. One on the best way forward is to look at the constitution. If there's a proviso, Manya locato what to the extent we can now leave to be attested with the people themselves. Because at the end of the day, whether you better nominated the party or if as an independent candidate, it is the people who have the willpower mar the day to decide who is to lead them. Erokana nyenjo kiwacho ni nitiere chike mano dwaro ni mondo mi oket in place mondo mi un bende kaka ogana mane nitiere ODM chono ubedie ODM. Chike gi kiki nyalo nyiso achiel kachiel mana matin ni negi ni chike machalo na. Ne wawacho ni joma wa holding office ne nyaka resign. Man office mane mar NEB koso. Mar NEB. Ne nitie jok mane kanene election oso abot. Party no reconcile on certain individuals. But may give various positions. And we wanted them to Mondodo approach election as equals. Because they were serving as interim. An interim cannot survive indefinitely. An interim in given time. Mare manyaka elapse. Tomorrow ODM ni joka new office until now. So it was not interim. Yes. And therefore, no one ne better mondo samano the elections here because they were just interim. No year by a consensus of certain individuals who went and sat down in an hotel in Naivasha. And therefore it was not binding to any organ mother party. Kaka NDC. Manenya lo confirm or ratify. Yes. Koro ne okumor gi office ni. No, ne okumor kodgi because one, they were now giving a misstatement on the ground. Nigi nonge ngamanyalo laro kodgi ko. And indeed, even the manner they came to be area member of parliament, negin joma no ubiro on a fraudulent on a flawed election in 2013. So we knew probably the party wanted to do that. Tokai Majaramogi ingo go Josiasa Masani. Jaramogi man. Jaramogi the late, my own Jakon. Jaramogi kan Edward Phoebe, he told us openly, ne anto ayenu bendu ungu freedom maru munyalo yero ngamodwa. But ngamanyalo konya go lweni en Phoebe nyagoro. And he made it clear. Jowagi to kineka gine ngama gidwaro, so they don't want to talk out. They want to amass money mangeny mondo okonyo and other things, but they don't want to be clear. Tieni preliminaries. Jowagi gin joma. Jowagi your party leadership. Yes. When I'm talking about party leadership, you can't now even exempt the flag bearer himself. Yes. Jubilee, ODM. Iparo ni bende wasechopo kama parties nje record structures maber. Manyalo timo chenro gi. Onkanyalo way about Jubilee ke Jubilee tadwani mondo gain power. The only house that I would want to come back in order in ODM. Yes. Keje ne party mejo sogore ni. No achako gore ni gini kapod mana NNDP. Kapod akawa chako Forum for Restoration of Democracy. Bua biri for Kenya. Buyo pogore bo dhi bedo NDP. Bo dong for Kenya. Buke duogo warewore Orange Democratic Movement. Iwinja. So en a process majo sokale mang'eny. Pen majo sokale jomoko kia. Jomineno mang'eny i ODM gi. Ng'eny are new fellows. They were not there when we were facing the policemen in this country. I'm glad nyineno ka enjoy goyo piny.
when Jeff Koinange, your namesake, was running the clip. If you watch that clip very well, you'll find me next to her. And those are the days when we were facing Moi head on. Joginen Gakune, Jomasani Wachanigin chairman, Democratic. They were not there. In that group, you can only count right. The rules have relaxed the state of this nation. When things were tough, very few people could face it. Jeff, let me tell you. Yes. Under mysterious circumstances, it took Waruru Kanja a bold step to walk out of government. When you walk out, it shows your manhood. Yeah. Sami walk out, it shows your manhood. When Shikuku raised an issue in Parliament, and Serunei said, no, you don't substantiate the obvious. At the end of the day, he was in committee. But he stands in history as somebody who could face the government during that point and become. Very few speakers can make a decision of that nature. When J.M. Karaoke not under mysterious circumstances, it's only Masinde Muliro who walked out. So when you walk out, you're a bold man. I'm now on my own. Tom, you can approach this election and remain accountable for us kakajo Ugunja. Ugunja manowacho kuso in kaka Kechwane mwadwa no yiri. Ugunja manowacho. Yes, I walked under through consultation ngama wuo ko jodongo. Yes. And ingeni gimabenya kinge Jeff, no constituency madalago, whether we say what or what, gin constituency mobedo formulated under consortium of certain clanism. To nyakane multi-party ni donje pinyi luo. There are other people most tell kunde moko kirango string margi. They don't even have blood relationship. We are not going to be servant of people, and that's why we do not have good infrastructure back at home. Count it out. Bikarana siawa. Kibiro the southern siamo chiko chakra lego kaduo konde. We have nothing to count. Yes, but manengama you can make accountable. Iminya rom kata guor buacheni nyathicha koso. Erego muso tiyo. Tell us who has done it. Pugere bende ise penjo kaka ngachiel kuom jomolony bende ise bedo penjo wacho ni oyo an kaka Woodsia County an kaka ja Ugunja constituency andiko barua kaka ngamolony weche mag nonro andiko barua dwa ng'e achiel ariyo adek kaka otimo. Jeff, I've done this. I have even done this to Andai. And I'm happy. If elections are different, yes, but by the grace of God, nani mabedi MP Maugo, then Wandai will remain accountable. Projects manegitimu nyakangi, and as I come in, there has to be casualties. Nitie pesa manyaka duogi. In Ugunja imenyanu wango class mapode Kuku ni kaeji. It is horrible, Jeff. Even if there is no money, can't you just plaster? Madoku be timi kwa yonge minyalo muono class go yoni. Where kamaji go le kauda. We must have leaders who are thinking. A mere classroom, migera kaka hall ni cannot take 500,000 shillings, Jeff. Bogo plaster buket dot buket drisa. I'm telling you, a mere classroom mar miga agamuting of 40 students. Muting of 40 people cannot take more than 500,000. To such a moko ni wanigi ni obero bid maena almost 2 million. To class no te maonge, o director maonge drisa. Tainwanga ni MP digo picha, but these are my development. He even doesn't understand this concept of being a member of parliament. Nini ndeko barua for Kenya. To barua no ero iwacho nini uko duoki iwacho nini tire weche masa moro ni neno ka nitire weche mane ni tok barua no. Ero duogi nyiso ne to kani tie weche en weche mangama kelo. Nikech wacho ne aparo ni jo for Kenya ne nitiere ANC bende ne nitie. Koro wadwa ng'ene kodwogo to ichaki chopo iwacho ni ichung ini wuon kata independent candidates. Wadwa rango ni to thuolo mar gwenge mag Luo Nyanza. Chalo nade kwang'eyo maber ni Luo Nyanza kwang'eyo voting patterns mosebede kinde ka kinde oganda dwaro bura man goteku mapek en ODM. Mano ero ODM masane. In koda dieri duto ni independent nieri inyalo loyo godo yiero. Jeff, ingene makosa mo iketa idwa keta. We keta gi iye mana gi duoko do kende mondo. We keta gi history. Iye na mondo wadhi history is not my agenda right now. I am moving forward.
wabiro dhi ywe matin kwa duogo, wabiro dhi nyime kod wuod Nyager mondo mawinj achiel kachiel ka bende independent candidates nyalo yudo kinde moloyo e gwengwa mag Luo Nyanza kata otamore ni historia. Duoge thuolo mar ariyo ma Indian Kuku mar Wach kwa dhi nyime achiel kachiel kod Tom W.O.Ndukus ma bende en wuod Nyager wacho ni ochung' en owuon kata independent candidate e laro kom mar od bura ma Ugunja. Wuod Nyager achaka rwaki e studio. Erokamano. Kan wadhi e yweyo nwadhi kiwacho ni ne itemo ndiko oboke mopogore opogore. To molo ne Ford Kenya mane dwani mondo dhi to wacho ni weche no betie. Yes. Mane kake wacho. Yes. Weche ne betie nade? No, ne onge ko awacho ni nene nitie candidate yes. ma bende nyinge wapia nyako dichimugi milion Joseph Tina Lulu nigi piem gondae but already neno so jump yodia ta ngisi ni nitie wo moro siama you may not know there are people who want to change gujo madwaro mondo chamo you understand koro jo madwaro protect that chiemo ma pesa mabero spend carelessly here will never agree with progressive forces. Yes. And as such, I didn't want to become a victim of circumstances. Nikecho kanyade yuak na luru, nkicha luru ne onge na luma na kedo. So, koneno no ODM ne mentie. No for Kenya modu wabiro, awe nikech poda nyalo yombe. Yes. To kane yiro kanyinge ntire for Kenya, to ibende nyingi ni... No, I had to say, Inyan Jeff, what you are forgetting, learn to know whom you are talking to. You understand? Ingene aparo ni wuoya koda ka jo siasa manyonya lobiro gi. Ng'eyo ni India siasa to nyizane. And just siasa, you know I deal with things in administrative nature. When I send to you a word, you need to give me a reply. We have acknowledged or we need you for a meeting. The moment you don't do it for me, tasondi koni barua, if it takes days or months, kata notice of days by me, then I assume that everything has been declined. So I need not to follow you. And you are also forgetting Nangama also Mugilu Nondro. I am privileged to study you. And again kaneni kama I see what I can read you because ndigi kumasomo may be ongo. Erokamano kuro wapenye ni to iparo nade un jok mochung' giwegi Luo Nyanza ge kan independent candidates. Thuolo mari chalo nade? Thuolo mari mar loyo kom midwaro nieri. Ing'eni thuolo to en mar jo voters. And if voters care to know what I have for them in store. Nikech gima voters okong'eyo. No voters okosong'eyo no constitution ma this country omiyo giang'o. That is one thing that is lacking. Gin sama gibiro kata kinyan moyiera to wenu kobiro dwaro basari to nego kwaya kolomba. No, that is a right. The only thing monego wawuoye ni what are the criteria? Mane monego wawuoye only. To konego be na lomba rakode. Kada no lomba. That is his right. Onego be ndara ko los maber to nego penja. Ninyi allocate jomoko kandara to gitie maber. Why did they not do it? So ka voters boro rango mago. Then I don't think issues my party is anything. They would be looking at the person who can deliver. Yes. Iparo ni sane gi dhirango mano. I don't want to take our voters not to be looking into that. We are not saying ni an kege yera kaka Tom W.O.Ndukus. Maodo Ugunja, madwa bedo member of parliament. Any other thing, that is for them to decide. How they want to deal with other offices is not my problem. Yes. Me, what I want to do is to go in parliament and represent them well. Go back at home and represent them well. Give them a future that they didn't have. I must make their life change. Manage mami adwa di bunge. There's nothing more. Yes. Kendi se work kodigi. Yeah, so work kodigi. Wetaga go problem mangato. Nikijini gimi do keta gago. Na ni do keta issue. That is not my issue. That issue is for the owner. If he wants also to talk to me, he can talk to me. If he wants to dismiss me, that is up to him. Must I force anybody to be with him?
Kata na rude ma okinyal wacho nyaka dhotu na chiel. Kech moro kuongo ok moro akalowe. Yes. Propaganda mawuok kata weche mawuok mawachore ni thoth jo independent mochung kendgi e Luo Nyanza iwacho ni samoro gin jok manitiere e sirikal kocha chande. Ka ging'eyo maber iwacho ni jok manitiere Jubilee kocha chalo jok makedo kod jogi eki. Wach ni udhi tieke nade? Ing'eyo, don't take me on a step mapok achope. Mano gima nitie ma ok inyalo wacho ni and also politics is about propaganda. So kajo moko play politics ma propaganda. Don't bring me into that game. I don't play propaganda. To mano gima ji dhi winjo. No, the only thing which I'm aware, which I'm sorry about, en jakom nyocho wacho ne en okia independent. Yes. To iparo nitie jo mawinje. To en achiel, no. Yes. En achiel ni emakane fight for this constitution to allow that window. So I do not know what status is talking about. So me, I don't want to fight with Jacom at the moment. What I would want to advise him, he has to know that Abendo Dwanga kocha. So let him not go where it is not necessary. But an independent candidate is not necessary for him at this time. Kako Bedo president is what should disturb him. And equally, that one he needs my vote and even my following. To gima ok wanyal wuondore mana kaka iwache no ero ing'eyo maber ni kaka iluonge ne jakom no ero en ng'ama oganda winjo mathoth e Luo Nyanza. Mano gima ok wanyal wuondore godo kae. You are mistaking respect to mean that it is automatic. Respect opogore go automatic. Yes. Respect opogore go automatic. As much as he needs respect, I also need to be respected. Yes. Kore wacho dako. Gima wacha so wacho. Enang'o? Keta maklia ma ji winjo. Dwaro kucha. Ne ema wacho. Jakom dwaro kucha. He has no reason to dismiss where I'm going to and how I'm coming in. What he must know, we are all team players. He needs my pass to score. I need his pass to score. If he care to learn that, then I think he will not send such bullets. And bende ngene Jakom ne ka addressa. He was addressing some people. Idong ina chel kuom jok mochung independent Ang'o mi golorie independent candidates? Jeff. Sama Jakom owuoyo Kisumu. Probably is not addressing jomochung independent siaya. He's addressing jo Kisumu. Maybe there is an issue in Kisumu he needs to address the same way. I don't want to take Jakom head on an issue that Pokobiro go siaya. Pokobiro go Ugunja. I will wait him until he comes to Ugunja. Then I can ask him. Angwalar. Erokamano Bunyager. Koro wapenji ni wuon ero awinjo ka isebag ni ahinya e wach independent candidates. Okadwa keti gi jogi duto. Adwa penji penjo ni kendi. Jeff. Adwa penji penjo ni wuon. Adwa penji penjo ni wuon. In kaka Ugunja Tom W.O.Ndukus mochung independent candidate. Benitiere ng'ama siro e kom maduong' mar presidency. In kaka Ugunja kikitera wach independent kata kikinyisa ni ng'eyo mano in wuon apenji mana ipoka penji ni wach ng'ano apenji be nitie ng'ama isiro e kom mamalo. Achung kaka independent. Yes. It would be wishful for me ni an go joga gimi na Raila kura. To Raila kodwara. Then I also have myself to ng'ama wacho ni okodwar. No, but that's what you've told me. Wacho ni no wuogi jo Kisumu. No, iwacho kae ni okodwa independent. Okawacho ni okodwar wacho and this one is a message I'm sending. No, I'm very clear on this. This is a message I'm sending. To me, gujo thurwa, gujo dalawa, gujo manyalo control. If Jakom care, he is my presidential candidate. But I can't force myself. Kana ono kodwara because I'm also a player. Kana modwa kanyona mondo kikalo. En nyo beta malo kama entie cha. To wacho ni now unewaso ya katiba but I would expect you mobiro kaka mobiro successful pinyi luoka. Please. Ude genge mamaro ganda, guchunyo ganda. Moganda nyalo dwaro mondo chiemo konyo mondo propel to a better life. I expected him. To sami wacho kama nono bing'eyo ni ene jatelo mar ODM, ene party leader mar ODM. Machato kore is a mega party. According to gima Jakom dwaro. Jakom ae machakora small team. To dango we party ne? No. Ma ene jatelo mar party. Ichala ngama niku players mo ai gor to moko ni FC. Kore igoyo Harambee Stars. To podi wacha ni dwa na jogor. That is out. Jakom ae kanyo.
Kanyo ae kabisa. Wonya ger gima nyaka wayire kodi kai. Macho weno mbadi. Gima nyaka wayire kodi kai ndi manyaka. Lemon mano weno mbadi uwe, mbadi chama maro. Pogre kodi kai ndi en ni jakom en party leader mar ODM. Nyaka support joge mani ODM. Mano kata in kedi party ni. To me what I'm saying is this, Jeff, Jakom is free to campaign for his ODM candidate. Yes. And is not allowed to reflect on me as an independent candidate when he's talking to his people. Yeah. You understand? Let him address and convince people to vote for ODM, but there is no reason for him to say, "Nan kigona kuran." Kijabende, I have also missiles which I can also throw. Who tells you that I'm not a person also? Yes. Tangisi ni gimeduong. Ada hair mundo bed presidential. No, I'm only saying as a person. Pretend. No, I'm also saying as a person. Nikijabenda ukana obudongabenda na human being. Awinjo ka yoro siem mageri inbe wacho ni inbende. Yes, I'm also a human being. You can't push me to the wall and you expect me to keep quiet. No. Ibro bounce. No. Ana gimanya ko winjreje. No. Gima jowe tugo jowe chare ilweny ma jidhi. Ka chai bro donje. Bwana kitaja niko nyalo we chai. Bunya niko kudi. Tena janiko. But samotimo gigo nobody would know. The end result will not be known in janiko. But he has already done it. So anigi makwayo we respect one another. And jibendo we bedo no gidwa yo Jakom even on mega issues. Constituency ma Ugunja gima Jakom ome ka wan gore gwandai is not there. Anaodi lugo, maodi yiro kokaka, maodi nyager, madala gino Ugunja. Ko yera an manager lugo. Gima Jakom biro no korotom gidire gwandai biro mama. Kadi kuno ngamade luor moloyo komonge. To bende ikirango history maji. Seje moke chiegni ge Jakom no moloyo kata ngama korenu ge en ga ni kubani. When you become lucky, don't think you are inside. You are just a lucky candidate. Awinje. Aya, wurinya gera nyiswa neto. Kakoro waweyo wasewinjo kumichung kaka independent candidate, wasewinjo pachi, wacho ne gombo ni duto dibede ne Siro Jakom lwedo mabene en presidential candidate mar NASA. Kata kamani duoge wacho ne kadipo ni okodwar ni mondo mi sire, to mano koro in bende in kod pachi ng'eyo gimibro timo. Nyiso ne to koro oganda ma jo Ugunja in kod gi paro mane. Kadipo ni oyieri kaka jaod bura en circulation of money. Kawuono ang'o momiyo duondi olokore? Wan jo Ugunja. Kawuono wacho ni kapo ni donjo. No, ka donjo. Kodi te wacho ni in idhi donjo, kendo wacho ni ka donjo. No, ing'eni gigi Nyasaye matimo. Ka donjo good grace of the Lord. Iwinjo. Sadi olokore. No, Jeff we ng'ada. Awacho no ka donjo. Kech wandai to kunya yomba. In a fair and a democratic election wandai kunya yomba. Where would he get the number? Idhi yombe. Wandai kunya yomba. I'm telling you, even last time he did not defeat me. Izorengo assisted him. And I left as a gentleman. Yes. Wandai kunya yomba on a fair playing ground. Enengunga. Bwana ne. Ananga get them masses. 2013 ni yombe. Wekta yombe kura ne kuonde mane ginge ni stronghold mage mane kongo ga kura. And I left it because at that time Orengo was my boss. What could I say? To sani ango menyisi sani I'm on my own. Sani nyocha sochi wokta wone. Presiding officers mage election must not be any headmaster that was sponsored by Wandai to any level of education. Must not be his associate. Maka onge election obe kwa bede. Okudhi nango. Ugunja. Okudhi nango. To kala Jeff kia. Idhi tema ngoma miyo ji okudhi. Oh, Jeff karikia. Idhi tamo IBC timo yero. I can't go on a pre-rigged exercise. Kori di uwoke weyo. Okawogi. We'll stop it. There is judicial process. Aya. Okanya for this. Nisa give me do the to Joe Ugunja so you know one thing that I'm going to improve. And there are values most soaked in the constituency. Which is going to a very few pockets of people. These are the things that I want to go and show them. Nitie pesa mandara tondara kwe loso be nyaka lose to this standard. Ko get school ke loso nyaka lose to this standard. And market mare Ugunja must be a 24-hour economy. To kadwa bende ni wan chiemo mwachamo akitale ai piny lango magodhiambo to pesa ma nende gi kunango Ugunja dok dhi piny lango kada bank makaro kanye kidhi to exchange mar money exchange between Siaya as a county tinwango node moko mutiyo
because we have no business minyalo miwago pesa manyien. Kech money value money kama wagiki pesa mutiutiwa. Kech we don't even put any money in any deposits. That is where we have a problem. And these are the things that a leader should think about. Erokamano Winyager. Agoni erokamano kawuoni wuoyo makenya ahinya. Kang'eyo gimotimore wageno ni jo Ugunja biro wuoyo kochopo dwe mar 8. Yiero bende wageno ni biro dhi ok idhi we ma ok idhi yiero kaka wacho ni ni ok bitemo. I am saying and I repeat it. Ni manipulation mar presiding officers. Kaki winjo jakome ywak malo kani. Wabende wedwe dine piny kacha. Yes. Kako wache malo kani wabende wedwe dine piny kacha. Maka ng'ato nyocha wenu nitie kama biro manipulate the process. Ng'ami ng'iyo gono will only be your agent. Wakwayo ni hayo maber. Kawuok e Oloo TV ma en Kuku mar Wach. Odiochieng' ma kawuono ne wantiere kod Tom W.O.Ndukus ma bende ochung' kaka independent candidate e gwenge mag Ugunja. Obiro ng'eyo ni to kochopo dwe mar 8 yiero biro dhi nade. To ka dipo ni independent candidates bende oyudo thuolo mar donjo, wabiro ng'eyo ni to kare siasa mar Luo Nyanza sani eri koro en gima oselokore. Wakwani hayo maber un Nyager. Erokamano. Erokamano.